Kuna moko jowang' machiegni chenro mar migago wabro ni weche matimre pacho kae ka bende wabro ng'iyo mago motenre kod ng'anyo ma osebedo ka timre pacho kae ka en odiochieng' ma Jumapil ka bende kanise mopogore opogore ji oyuoro ema timie alam odiochieng' ma kawuono. To mokwongo magi weche ma omiyo pek odiochieng' ni ma kawuono. Arita ojiw e alwora ma kanisa ma jatend piny William Ruto yuore Nyahururu e kinde ma ng'ur pod medore e wi paro mar chik omenda ma 2024. We had a fatal road accident which occurred today at 18:20 hours involving a motor vehicle registration number KBQ 560L. Ji aboro koting'o nyathi owito ngimagi bang' lori moro bayo yo kendo donjo kuom oganda e boma ma Timau e kaunti ma Meru. Watiyo gi jodongo e goyo mbaka nikech wafwenyo ni nitie chike mag joluo ma miyo nyithindo manyiri to gi mine kaachiel gi yudhe donjo e timbe moko ma miyo ngimagi ok bed makare e yor nyodo. Jodongo koro nywandi e ng'ado rieko kaka inyalo kony e jiwo ritruok e kind rowere maraga e kaunti ma Homa Bay. Machiegni kuna moko jowang' nyalo tudri kod namba mar 3600 kata Twitter marwa @RamogiTVKE @JamesOpondo Sina. Machiegni nyinga en James Opondo. Maromo ji 7 oyang ni owito ngimagi ka mamoko mapok oyang kwangi oyudo hinyruok kaluwore kod masira mar apaya mane otimore odhiambo mayore gweng'a ma Timau kar chung' od bura ma Buri kaunti ma Meru. Kaluwore kod komanda mar obila e sub kaunti ma Buri West Laura Imbacha, lori ne obayo yo kendo tuomo ji manyo nitie e geng' apaya mawuok Meru kadhi Nanyuki. Ji 7 ne otho kanyo gi kanyo ka mane oyudo hinyruok nyo ringo e ute thieth mopogore opogore. Ringre joma owito ngimagi otere kar kano ringre ma e od kano jogo ma owito ngimagi ma Nanyuki. At 18:20 hours involving a motor vehicle registration number KBQ 560L. Isuzu CXZ lorry which was being driven by one Michael Maina Kanyi, aged 36 years. And there was a motorcycle, a non-motorcycle which was being ridden by one Eric Mwenda, aged about 25 years. He was pronounced dead on arrival at Timau District Hospital, and the said motor vehicle was driven from Meru General direction towards Timau, ferrying construction blocks. On reaching at the location of the accident, the driver lost control. He knocked down several pedestrians and the lorry landed in a ditch. As a result, the 4 male adults were dead, 2 female juveniles died on the spot. Ages, names, and a detailed report to follow. Moko kuom jodolo maya e kaunti ma Baringo okwayo piny owacho mondo winjie ywak mar rowere ma pacho ka ma osebedo ka timo ng'anyo e bombe ma pacho ka. Kotelnegi gi Bishop Joshua Cheptarus mar kanisa mar Full Gospel Churches of Kenya gisiemo piny owacho mondo kik buon ywak oganda jo Kenya ma osebedo ka bago ng'anyo. Ne giwuoyo Marigata Full Gospel Church kama ne gipogo chiemo ne jogo ma midhiero mar oula kod monj mag mwandu noyudo gwenge ma Baringo North, Baringo South kod Tiati. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo rangie weche mag ochumi ma pacho ka. Of all Kenyans, the demand of too much levies is all over.
And we feel that a government with all the humility could listen and know that these people are praised. They are so much praised. They are so much praised. They are indeed praised. Please listen and to their voice and consider where possible. Tunaomba serikali to consider, ifikirie kilio cha wananchi, kwa sababu tumekuwa na kilio kikubwa ambacho wananchi wamelia. Wanaomba serikali, mama mboga na yule ambaye hawezi kujimudu waangaliwe na wafikiriwe kwa hii tax ambazo imekuwa juu sana. Tufikirie, tusikie kilio cha wananchi ili hata tuweze kusaidiana na serikali, kwa sababu tax ikiwa juu sana kiasi ya kwamba wananchi wanashindwa kujimudu, watajificha na nikupotea watapotea, na tutakosa hata ile kidogo tulikuwa tunataka. Rita Oridi Bomamanya Hururu Kalurege Limbe Jaten Piny Kenya William Ruto e kanisa mar ACK Diocese Manya Hururu. Jaten Piny oyuoro e nyasi mar puodho jadolo Reverend Samson Mburu Gachati kaka Bishop Maradek Manya Hururu Diocese. Bila oketo agenga e apaya duto mochomo kar lamono kalurege ng'anyo mane wachore ni ichano bagi gi oganda makwedo paro mar chik mar omenda mahiga 2024. Odhiana achiel kachiel wawinjene gino madhi mbele. Kanisa na dini, na sisi tukifanya sehemu hii ingine ya kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Pongezi askofu, welcome to ministry, welcome to the leadership of not just this diocese but of our country Kenya. Mimi nakuomba wakati unaanza safari hii umeanza na kutuombea, hasa mimi na naibu wangu. Mimi nataka nikuulize askofu, uendelee kutuombea na uendelee kuombea taifa letu la Kenya, vile tunawauliza kanisa nzima watuombee kama taifa letu la Kenya, kwa sababu taifa hii ni taifa inayomcha Mungu. Nimeona kwa kirefu kuna watoto wamekuja hapa kukupatia sehemu yao, na mimi nimekusikiza kwa makini ukiongea ruasa yako ama vision uko nayo kwa county hii ama kwa diocese hii, na umesema utawashughulikia watoto wetu. Mimi nataka nikuhakikishie, as you work to make sure that we mentor our children through Christian teaching, na sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Mwaka uliopita tuliongeza walimu wa kufundisha watoto wetu. Mwaka huu tena tutaajiri walimu wengine 20,000 ili kusaidia kusomesha watoto wetu. Na wale 46,000 tuliwaajiri mwaka uliopita, mwaka huu hawatakuwa interns tena. Sasa tutawafanya permanent and pensionable this year, ndio waweze kutimiza wajibu wao wa kufundisha watoto wetu. Nimeona askofu, katika ruwaza yako umesema utasaidia wakulima wetu, utawasaidia na kuwaunganisha na waegezaji, na pia wapate elimu ya sawasawa ya kuendesha kilimo tuweze kuzalisha chakula. Mimi nataka nishukuru wananchi wa Nyandarua, wananchi wa Laikipia. Bidii ya wakulima wetu imetuwezesha taifa letu kwa sasa. Nyinyi watu wa Nyandarua na Laikipia mumezalisha chakula kingi, mumepata chakula ya kutosha nyumbani, na hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine.
mimi nataka niseme asante sana, na niwahakikishie ya kwamba ile program ya fertilizer tulianza, pia katika mwaka huu tumeongeza bilioni 10 ya kuhakikisha ya kwamba wakulima wa chai, wakulima wa mahindi, wakulima wa ngano, wakulima wa kahawa, wakulima wa chai wote na hata wale wa miwa wanapata mbolea, tuzalishe chakula ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. I make that commitment to you, Bishop, so that as you work in this diocese, you work with us. Kwa mogo jong mono jatend piny William Ruto ka entiere e kanisa ma yudore Nyahururu kama otime limbe mare ka odi nyime wayudo ni kanisa mar Holy Family Basilica kod Catholic magima koro dwaro mondo oganda jo Kenya ochiw pachgi ewi paro mar chik omenda ma higa 2024-2025 maonge luoro. Kanisa mar Basilica koro okwedo paro makamano ka giwacho ni ok kony oganda jo Kenya kendo kwayo gi mondo gichung kanyakla mar kire oko e kinde yalo ma kawuono. Moko kuom rowere motelo e ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ojiwo oganda jo Kenya mondo osir ng'anyo ma kadi mbele pacho ka ng'anyo ma kawuono ichano kochakore saa 9 kawuono GPO nyaka archives. Remember, not all storms are destructive. Some are taking you to your salvation. I give an example of what is happening in our country today. It is well intended. Can you take it up? Play your part. For a very long time, the church has been a pillar of justice and a voice of reason. This too is a matter that the church should stand firm in. It cannot afford to be impartial. Reject the finance bill. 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 Jawach elo sirikal Isaac Mwaura koro wacho ni nitiere kony mawuok e pinje maoko ma nyalo bedo ni jiwo sir ne ng'anyo ma pacho ka ewi paro mar chik omenda ma higa ni ma biro bang' ng'anyo ma osebedo e counties mopogore opogore komedo ni sirikal biro twak kod kendo kawo pach rowere ma bende dwaro mondo paro ma kamano owit oko ka giseye ni odhi medo hinyo jo Kenya. There was a Twitter space today that had about 60,000 people, and I joined in because it was a very good conversation from fellow Kenyans, and we believe that it's good for people to express each other because tuko 92 moja, we don't have another country. This is the only country that we have in this nation, and so therefore it was good that people came together to speak about the topics around the finance bill. Yes, let me just say this, that the ongoing peaceful demonstrations by Kenyans, by the Gen Zs, it's a guarantee under Article 37 of the Constitution. And of course, there is also Article 33 that speaks about the freedom of rights. And so therefore, our work, for example, as a government is, like my office is to communicate to the government. So we really, as a government, want to acknowledge that democratic space. Riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers osingo chiwo thieth manono ne rowere mabiro dhi nyime kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda juma manyien ka otelnegi kod jakom margi Peterson Wachira mane twak kod jofwambo e boma Nairobi gikoni kuom ndalo 84 magisebedo e ng'anyo. Onge jatelo mar piny owacho moriwore kodgi kendo moikore tieko midhiro maggi. Gikoni gibiro konyo jong'anyo yudo thieth ahinya to e kinde ma obila rakore kod rowere kendo moko kuomgi yudo hinyruok e kinde ng'anyo. Thieth makamano ibiro timore e counties duto ma e pacho kae kochakore chieng' tich ariyo. As a union, we are going to coordinate and provide medical emergency teams, and of course, together with the others who are already there. We had already sent our people, but we realized probably the numbers were low.
we are going to enhance and ensure that in every county, in every town where we are going to have this maandamano, that we are going to have teams, medical teams, that will be responding in real time to ensure they stabilize and that these people can be probably taken to hospital in a manner that does not cause more injury to them, so that we can be able to preserve life. Tunaishi kama tuko nchi tofauti na wale viongozi ambao wanaotuongoza. Hawawezi kuwa wao ndio wanasimamia sekta ya afya, waziri mzima, lakini matibabu akihitaji anaruka nje ya nchi. Ni kutueleza kwamba hawana imani na ile sekta ambayo wao wamesimamia. Na ndio maana sisi pia wanatufanya tunakosa imani na maneno yao ambayo yamekuwa maneno matupu bila vitendo. Moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza maya e kaunti ma Narok ochung' motegno ewi siro paro mar chik mar omenda e od bura juma mokalo ka gikwayo oganda jo Kenya mondo okaw thuolo mar somo paro mar chikno kapok gikwede kendo bago ng'anyo e pacho ka. Ne giwuoyo e sikund primar ma en Tiani mantie Narok ma nyandwat e nyasi mar choko omenda mar siro chenro mag somo, kama ne giwacho ni paro mar chikno biro kelo ber e sekta mar pith ne oganda jo Masai kaluwore ni piny owacho kendo shillings bilion 1 mar siro chenro go. Bende giwacho ni paro mar chikno biro neno ni jochiw thieth kod jopuonjo ndike tije ka. Bende paro mar chikno biro neno ni sitima ochopo e miech jogo mathoth mawuok e counties ma Narok. Lakini mimi nikasema kwamba hao watu wanahitaji barabara, hao watu wanahitaji stima, na mwambia saizi mbunge wenu awapatie stima. Sasa stima inatoka wapi mkikatana na mambo ya finance bill? The cabinet secretary Ndungu aliandika barua bungeni na akasema tukate budget cuts, hata akakata mpaka pesa yetu ya kina mama ya ngafu. Lakini sisi tukasema hivi, tusipopitisha hii finance bill, hiyo mkato itafanywa. Na tukasema kwamba mimi nikasimama kidate nikasema nitapiga yes. Mimi nilikuwa nauliza hawa vijana kama kuna mmoja amesoma document ya finance bill, na wakasema hawajasoma, lakini walikuwa wanatuandikia messages tusivote a finance bill. Na hii finance bill mimi nilipoiangalia haikuwa na kitu inawahusu, lakini bado tutangojea tuone ni siasa aina gani, kwa sababu kwetu sisi tukiwa watu wa mimi sikuona chochote, haikuwa na effect kwa upande yetu. Kwa hivyo mimi ningeomba tu kusema tukae kwa amani. Ya kura mogojonga da kao yueo ma adundo kapkadhi yueo Ramogi TV notice nyakor kanga ka nabusia luo chenro mar migago yorno makare aneni makare sana rapogi kanya mkago aneni ma notice tinga oganyo mara rapogi kanya mkago wacho ni weche manyien kokalo migago chopone yorno makar. Ramogi TV lera Naivasha mos ne jogo ma oyudo accident mano ofeko mostek ka wuok oyani Masai. Deva biro ka nitiere county ma Kisumu, mwalimu teacher koni oneno migago yorno makare ka entie koda familia mare. Kikidhi mabor nyakor mogojang kech ka wadugo to pod wan gi weche mathoth. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the
the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Is it true about to one game? Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Biro nyagore gi pek maduong' moloyo. Ela ni otuchewi makataka wuoyo kodi to kiwinje. Ne ok giparo ni hera margi ne nyalo lokore lweny. You make me the happiest man. Tuknipindogo kadua. Mana sama ne giparo ni weche ne ok dhi bedo matek ahinya. He is my brother. What will people say? Forget about it. Nyego nyalo miyo ng'ato donje e tim marach. Wach nigi ela. Amado. Nikech weche mag hera, yiero ma watimo nigi pek mamage. Ang'o mosetimore marach? Kit. Mara, ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Manera Mogi TV. Machiegni kendo nya Kwaramogi, jatend migao mochung' ne kunyo mwandu ma e bwo lowo e pacho ka Salim Mvurya koro dwaro jokanyo mawuok e sekta no e kaunti ma Taita Taveta mondo odonjre kendo tiek ywaruok mosebedo ka duoko chien chenro mag dongruok. Koloso e kinde mane oromo gi jotend kaunti no e boma ma Voi, Mvurya owacho ni migao no tiyo matek mar neno ni gero kambi mar chumbe gino mabiro miyo johalago chiro mar chumbe gi. Owacho ni gedo mar kambi no biro chakore tok ka oseket alwora makare ne chenro mag dongruok. Gavana ma Taita Taveta Andrew Mwadime okwayo piny owacho mondo kaw okang' mager ne jogo makunyo mwandu ma e bwo lowo ataro mar chik. Lisha rasmi kwamba kama wizara tunaangazia investment ya iron ore value addition hapa Taita Taveta. Kwa hivyo ndio maana tumefanya mkutano huu na nimefurahi kwamba viongozi hawa na kila mtu ameweza kupeana maoni ili kuona kwamba tunaweza kuendelea kuitambua Taita Taveta kama kaunti ambayo itakuwa inaweza kufanya uwekezaji wa mambo ya iron ore, na tunafanya hivi kwa sababu tungependa uwekezaji huu uweze kuwafaidi vijana wa Taita Taveta na mapato ya kaunti hii na mapato ya nchi yaweze kuboreka kupitia mambo ya madini. Yale malumbano madogo madogo tunakuaga nayo, tujaribu kukaa chini na kuyamaliza. Wakati ule mwekezaji anakuja, angalau asikue na tatizo. Maana kwa wawekezaji wengi mkiwa na matatizo ya mashamba pale yale madini yapo,
basi inakuwa ni vigumu sana kwa ile mwekezaji kuja upande hii na kutusaidia. Lwenj kedo gi midhiero adek madongo ma ong'ere kaka triple threat ma osebedo ka himo jopuonjre kaunti ma Homa Bay koro okawo ndamo machielo bang' riwruok moro mar kor gwenge kata CBO chako chenro mar nywando jodongo mondo okony e ng'ado rieko ewi kaka inyalo kony rowere maraga mondo oritre. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Alia Beach ni kod ler mathoth. Adek madongo ma ong'ere kaka triple threat e kaunti ma Homa Bay magin kedo gi wach gamo yie ma owiu lando kute mag ayaki kind rowere gi lwenje mag kit chwech oseber keji motegno gi piny owacho mar kaunti. Piny owacho mamalo komakore kod riwruoge mamoko mag piny owacho ma ochung'ne ratiro mag nyithindo. En lweny mageto reso jopuonjre anyato mago manyiri badho mathoth mag kale e kinde mag dhi nyime kod chenro mag somo gi dwaro matiko chuth midhiero adek go. Lweny makamano koro kawo ndamo machielo ka riwruoge moko koro chako chenro manyuando jodongo e lweny kedo kod midhiero adek go mondo konygi go mbaka kor gwenge ma giwuoke ka gichiwo puonje wi midhiero adek go. Dina Odoyo en apisa ma riwruok mar kor gweng kata CBO ma ong'ere ni RCBO e bwo migawo mar IPAS. Koro RCBO watiyo gi jodongo e goyo mbaka nikech wafwenyo ni nitie chike mag joluo ma miyo nyithindo manyiri to gi mine kachiel gi yudhe donjo e timbe moko ma miyo ngimagi ok bed makare e yor nyodo. Koro wafwenyo ni jodongo nitie gik ma ging'eyo mane timore ga ndalo machon, to king'iyo ndalo masani nitie gik molokore, gik machalo kaka tuo mar kute mag ayaki, mako ich moiu kachiel gi lwenje maguti waluongo ni sexual gender based violence sani endi ng'eny, to chike machon ne konyo magigi ni geng'o ga. Sani endi tuoche gi omedore kachiel gi mako ich nikech koso ng'eyo mar oganda mag piny. Iyudo ka nyithindo manyiri onge gi weche maging'eyo kaka ginyalo geng'o ich. Koro wamanyo yo gi jodongo gi mondo wariwre wang'i kaka wanyalo daro paro machon mamiyo ije moiu gi yudore kachiel gi kute mag ayaki. Riwruok makamano ne ochako chenro mar gombaka kod jodongo mawuok e kachud bura ma Homa Bay Town e bwo mabul margi mar Nyadara Lek mar winjo ka owuok kuomgi okenge monego bed ni ikete kedo kod midhiero go. Wabiro mondo wapuonjre nikech chandruok nitie sani makoro nitie sani, wach mar nyithindo mamako iye moiu, wach mar dhaw me kit chwech mopogore, ng'ama mama gi ng'ama baba, dhawa to kod weche mag koso ritruok mamiyo tuoche ma ok ni kare makowa. Achiel kuomgi en kaka okimi. Wabiro ka mondo wapuonjre kaka wadhi timo, mondo waluong jowetewa mondo wago kodgi mbaka mondo gin bende gibed ka gipuonjo nyithindo kuma wantie, nikech joma chon nitie kaka nodak to sani be ko nitie dak manyien. To kata kamano ka wariwo dak machon gi dak manyien to wayudo kako onego wadagi e yo maber. Jodongo ne kune dwaro nitie mondo kit puonj mane miyo nyithindo e kinde machon kaka ginyalo ritore med dhi nyime, kaka yor reso jopuonjre, ka giwacho ni gin koting' maduong' madok e kor gwenge ma giwuoke mar gombake midhiero adek go eko. Ni mondo wakedi kendo mondo wapuonji nyithindwa kata wapuonji jowetewa duto te mantie mondo koro gikedi gi tuo miluongo ni okimwi, gikedi gi tuoche mamoko to gi iye moiu mondo kik bedi. En mana puonjo nyithindo gi joma dongo mondo ji oritre e piny masani rach, to moloyo nyithindewa madhi e skul mondo joma nyalo bedo ni koro tiyo kodgi e yo moro maricho kata tiyo kodgi e yo marach obed ni onge. Akwayo nyithindo duto tete ma pod dhi e sikul ni ka giyie giritre mondo giweye mondo gitiek sikul, nikech nyithindo machuo samoro wuondogi ka ketogi machiegni miyogi ich to gin to gidhi mbele gi sombgi. Koro odiochieng' ma kawuono luongwa kaendi ni mondo mi wakony jopuonje to gi jonyuol lando. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Tuke adhula lig maduong' pacho ka season mar higa mar 2023-2024 rumo ayanga odiochieng'